Oda umedo luo weche motenore kod skul to kod grade mar 10. Riwruok ma Jogedo ma pacho ka kod dwaro mondo kaw chik mowinjore ne jogo mane ombeko chike kendo puodho meto mar orofa 2 e od orofa mane uruomore piny kar dak ma South C e boma ma Nairobi. Ne giloso e boma ma Nairobi kama gikwayo piny owacho mondo oketie tim lipot mateo gedo mar udi mane ogol bang' orofa ma oruma noruombore. Lipot man kod chike mateo gedo mag udi. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en twak mane gibedo godo kawuono gi jofwambo, twak mane okelo kanyakla tend riwruoge mag jogedo mathurka. Riwruogno oseotend kaunti ma Nairobi kuom mbeko chike matao gedo mag udi, akoro gidwaro mondo mi kaw okang' mar chik ne jogo manodhi ataro mar chike kendo medo orofa mamoko 2 e wi orofa 14 manowinjo ger South C. We call upon the culpable parties to take responsibility within the framework of the law. This should apply to this and the previous documented building collapses. We call upon the parties within the sector to address all the underlying issues, which are not limited to, among others, poor governance, political interference, bypassing non and necessary procedures. Giango ni are higa 1996 utemo heo 200 osirumbore pinye kabende giango nitie dwaro mondo mi ketie tim report matao chenro mag gedo manogol gi piny owacho bang' orofa manoruombore e kar dak ma Huruma. The National Building Inspectorate took a sample of about 15,000 buildings, and they told us only 15% of those buildings they inspected were safe. Just a sample. The main bottleneck for consultants is always with the government statistics, which indicates that over 80% of construction do not involve us throughout the process. I am calling out to Kenyans. If you want to consume our services here as built environment professionals, we are highly trained and we are ready. Please do your due diligence, get the right person. You have all these bodies to reach out to get the right consultants. You have to ask the consultant the right questions. Which other job have you done? Show me. Gidwaro bende mondo mi ket kamoro achiel e pacho ka ama ipodho e chenro mag gedo kaka yor kedo gi mibadhi e kuonde gedo kendo duoko piny ruombruok mag ute thurka. Every county must be sufficiently staffed. It is a view that the position of the chief architect, the chief engineer, the chief planner, and staff in the offices needs to be reinforced. Matimore kinde maringre achiel kuom ringre 2 manoyudo orofa manoruombore piny South C e boma Nairobi ne oiki kawuono e kar iko joma otho ma Nairobi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.